Migago. Atiri County Makericho kama jopur mag kahawa e ward ma Kapsoit County Makericho. Oyudo puonj mong'ith wi yore makare mag pur mageto neno ni giyudo keyo mabup. Puonjgo manotelne kod MCA ma Kapsoit Paul Chirchir oting'o puonj ma achiel kachiel e tiegruok manota kod jalonyi pur mar kahawa. Jopur noyudo puonj e wi yore manyasani mag pidho kahawa manyalo miyo gi keyo mabup. Koloso kod jopur, jatelo mochung' ne chenro mag pur e County Makericho Magerer Langat owacho ni tend county no owuok oko mar neno ni mar jiwo jopur e yor pur. Komedo ni county no osendiko apisas molony e pur 30 kod jopur 210 mondo kony e tego sekta mano mar pur e county no. Leo sababu tumekuja kupata mafunzo, nina hakika ya kwamba tutaenda kupata faida zaidi. Sababu hapo awali hatukujua na hatukukuwa na elimu ile bora. Na leo tunamshukuru sana sababu tumepata elimu. We have selected one farmer as a demonstration to use a farm as a demonstration farm in planting of the current high yielding and fast growing coffee variety. Tulichukua watu 7 katika kila sub county, that makes it a total of 210, na katika hiyo kazi yote tumewahamasisha ili waweze kupeleka mafundisho kwa wakulima. We are doing it practically kwa sababu hapa ndio tunaweza sema mkulima anapatana na nafasi ya kupewa ujuzi iliyo kamili. Kuna staili hiko ambayo mkulima ni lazima afuate, na kama serikali tumesitoa kwa wale watataka, hasa vijana wale wanatafuta kazi sana, sijui sina pesa, sijui serikali tutafutie, ni tuko na jawabu.